Kwa kanyo ni ng'ata manigi osara koro biro golo usuru mar 1.5% ma piny owacho ni biro tiyo godo e gero udi ma nengo gi oyueyo. Bad migawo mochung' ne choko usuru e pacho ka ende KRA koro lero ni nyaka jogo man kod orak ibiro juogo usuru no. Milome mane ogol kod commissioner ma ochung' ne choko usuru ma pacho ka ende Pamela Ahago nyaka omenda balang' ma jotije yudo dwe ka dwe bende ibiro juogi usuru no endo. E giko mar dwe ni jotije dhi chuno mondo ogol usuru no nyadiriyo nikech dwe mokalo ne okalo ka pod ne wach no omok e nyim doho. KRA bende olero ni onge fuong'ruok ma jotije biro yudo e chiwo omenda no ma ibiro war e wi osara dwe ka dwe. Kwa kanyo ni ogai mar Azimio